Machiegni nya koromogi intere kama kare mondo miyud weche manyien chenro mar migago magi weche ma wamiyo pek. Ya mag Gen Z manowito ngimagi ndalo ng'anyo bago ng'anyo mamuol e chuny boma ma Nairobi. Migawo mathiedho chako timo pedha ne jogo ma uso kwong' ne nyithindo matindo e kindeni ma olor skunde. Apisas mag obila odino achich moro mawachore ni ochuo gi pala kendo nego nyamin gi e gwenge ma Pimbinet, Narok. Machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel kama chako obila ma Nairobi othiro ng'anyo mane rikichano bagi kod moko kuom rowere mane geto chopo e kar jot ma jatend piny e buore Nairobi. Ne ochuno obila tiyo kod iro malungo wang' kaka ego rowere go mane sundo ratiro ne oganda mane onegi kinde nyasi gi ng'anyo mosekalo. Obila kata kamano ne orido arita kwe mapek mokalo alwora mar kar jot ma jatend piny kendo nyamburko mag obila madito ne oketi rangach ne ikruok mar tulo moramora. Jong'anyo kata kamano mako chung' ni nyaka gibi giyud ratiro ne jogo mane obila onego e kinde ng'anyo. Tuko wengi, tuko wamama wengi na mimi nimeweza kufika hapa na wengine pia wameweza kulemewa na kufika hapa. Wameona ni kama wametishiwa wakarudi. Kwa hivyo na wengine wetu pia wameweza kushikwa. Mimi naomba tu serikali ingetuacha sisi wamama tuingie kwa barabara kama ni kutafuta haki. Tuweze kutafuta haki ya watoto wetu. Mimi ni one of the victim. Nilishutiwa tukitetea haki yetu. Tulitokea kutetea hiyo finance bill. Mimi nilishutiwa parliament. Nilipigwa risasi 2. Hapa ya kwanza kugeuka nikasikia ingine tena nyuma. Na sisi nimekaa kwa nyumba mwaka moja miezi 3. Mimi ni mzazi na familia. Mimi ni hustler. Bwana President, mimi niko namuomba kitu moja. Anasema yeye anaogopa Mungu. Anasema yeye anapenda wamama, anapenda wa vijana. Sisi ni vijana, sisi tulipigwa risasi wengine wakakufa. Mama zetu analia watoto wao waliuliwa. Hata sisi anafaa tuite atuongeleshe, atuambie pole. Obila odine rawera majegni 20 michichgo ni nonego nyamin majegni 8 e kar dak ma Pimbinet, Kiptorgorik e kaunti ma Narok. Kalure kod jodak ma kono nyathi majegi 8 no ne ochuo kod pala bang' min mare ore mar omo silings 200 od achichno. Kata kamano ne obudho kapok oduogo gino manomiyo min gi odhi manye kapok oyude ka ochuo e pala. Niko na kijana mkubwa ndio aliua mtoto, tata yake aliua mtoto mdogo, na nimeshangaa sababu mama yake ndio alituma mtoto mdogo akuje kutaa yeye shilingi 200. Sasa ndio akanyonga kwa ndani, akakata shingo na akaua. Na nimeshangaa, naomba serikali unisaidie. Lakini tena tumeweza kupata kwa nyumba yake ambayo anakaa vitu ambao tunaweza sema kijana anaabudu mashetani. Saa hii tunalilia serikali atuangalie, kwa sababu watoto saa hii wanaogopa kutembea. Today the suspect has been arrested and is in our custody. Is being prepared and he will be arraigned in court to answer the charges by Monday. So what I can tell the parents, let them take care of the children in this festive season, because you never know if it's a brother is killing a sister, then as the parent they should be responsible for taking care and custody of the children. Anyuola moro Mombasa yogora tichgi to kuodgi wito ngimane piny Jo-Arabu boma ma Dubai kolosi kinde romo ne ringre wuodgi Karorisa Laini e paw ndeke ma Moi boma Mombasa. Min mosendo Jumwa Chifu dwaro mondo nonro matut tim mar ng'eyo gima onego wuode. Kalure kod anyuola mar mosanindo nonyisgi ni wuodgi notho e masira mar apaya. Katemo nono matut pok onyuolo lemo kata bedo ni ne gitemo mag yore achiel kuomgi e pinyno mar ng'eyo adiera.
Mwanangu alitoka hapa mwezi wa 9 kuenda Dubai. Kufika kule aling'ang'ana, baada ya miezi 3 nikapata hizo habari za kuwa amegongwa na gari, mwanangu amekufa. Ifikia mahali mpaka wanamjibu bibi ya marehemu kuwa mkiendelea kutupigia simu sana tutawablock. Saa zingine wanamwambia akae siku 4 bila kupiga simu, hawataki kusumbuliwa. Saa zingine hawapigie simu, hawachukui. Saa zingine ni wateja. Ukipigia wale vijana ambao alienda nao huko, vijana wanasema hata wao wameambiwa wanyamaze, wanashughulikiwa. Kuna ile ripoti ambayo imekuwa kule hospitali, na pia kuna ile ripoti ambayo imekuwa kwa traffic. Sasa sisi tunataka tumalize mwanzo masuala ya kuzika. Tukimaliza masuala ya kuzika, kuna ofisa katika embassy ambaye anashughulikia mambo ya labor. Tumekubaliana jana mimi na yeye katika mkutano mrefu, tukakubaliana tukishamaliza kuzika tunishikane na Angela, tuanze hiyo process sasa kufuatilizia kwa kampuni na kufuatilizia pia upande wa traffic na kupata zile ripoti zote, alafu tusonge mbele ndio ili mke wake aweze kupata haki ya mume wake. Jatend migao mar thieth Aden Duale kwa jonyuol mondo mi orang nyithindgi ahinya to rowere manyalo donjo weche mag mer kotiyo kod yedhe moko podhi e kindeni mag nyasi ma sikuku. Duale noloso e kaunti ma Isiolo kama noyawe ayanga nyasi ma jodin mar Waaso mawinjo kawo ndalo 3. Bende okoni migao mochung'ne obila kod Nakada orang kuonde ulevi po nitiere rowere mapok ochopo higni 18 matiyo kod yedhe ma ok opuodhi e kindgi. Wape mtu ya Nakada. You have a constitutional responsibility kudeal na wale watu wanapatia watoto wetu mihadarati, si hapa Isiolo pekee, Kenya mzima. Na hata kama hii mihadarati inatoka nchi ya jirani, lazima tuzuie. Jobodaboda mowuok e gwenge mayudore kaunti ma Migori yudo tiegruok e yore keto arita makare apaya kaka okang' mar geng'o masiche mag apaya e kindeni ma nyasi mar sikuku. Ka giloso e kinde tuke manobagi kod jalendo ma Cambiral Media Services Walter Nyambaga, komanda mar obila mochung'ne tayo wuodhe mag apaya e kaunti ma Migori Simon Njuguna oyango ni lipode mag masira mag apaya monywando bodaboda medore e kabene makelo luoro e gwenge makono. Omedelo ni en gima kare jogo mariembo bodaboda omi chike mag apaya kendo gimigi luoro makende mondo duok chien masiche mag apaya. And we register some accidents which ought to have been avoided. And through these platforms, we are sensitizing members of the public to be careful on their roads during this festive season so that we can avoid these accidents which ought to be avoided. We have interacted, we have had a very fruitful engagement with the members of the public. We have sensitized them, the boda operators, and I want to believe that this message will go across the entire Migori County so that we can register very minimal accidents during this festive season. Shani ene okumba mar thieth masani ka ng'ata tuo to onego bedgo mondo mi yud thieth e osiptal. Omiyo wagwero kamano ahinya kaka jopiny medo biro kendo wakwayo ni kiny pod wantiere ka nyaka chieng' ma tournament ni rumo, chop uru mondo register kendo uket joge wesha nyithindu ka achiel gi joute. Kuom thuolo malach jowa osebedo ka yudo chenro mag sirikal mapiyo kendo moruyore. Koro emomiyo naneno ni kaloso chenro maket kod mane machalo kaka ndikruok kaka jolut ombulu, yudo pande, ndikruok mar yudo kumba mar thieth mar SHA, to kod jobodaboda bende yudo chenro gi gafisas mag piny owacho ahinya to obila moyudo tiegruok konyogi malach miyo ginyal dhi kuonde mang'eny ka gimanyo. Erokamano Walter Nyambaga kuom ting' makamano e kor gweng' duoko lwedo ne oganda. Piny owacho ma pacho ka somo paro wi kaka inyalo ket e tim yo makare chike marito ratich jotije manie udi e bwo riwruok mar International Labour Organization mabiro neno ni jotijego oyudo lwasi makare matiyo kendo kumo weche rocho ratiro e tich. Jagoro mong'ere migao ma ochung'ne jotije Shadrack Mwadime kane loso e boma ma Kisumu wacho ni keto tim chikego mar ilo mar jotije matimo tije matindo bedo gi ratiro makare kendo biro miyo piny Kenya goyo okang' maduong' e ratich jotije matimo tije matindo e udi.
189 was adopted in our national legislation. Tumekuwa na dharau wakati mwingine kuwaona pengine hawa hatujali maslahi yao, hata mshahara ambao wanapata ni mshahara duni ambao haufai, lakini tunataka tukomeshe mambo hayo. Iwe ni mambo ya zamani, kwa sababu unapomchunga yule domestic worker na kuangalia maslahi yake vyema, human beings reciprocate. When you show love, they reciprocate also by displaying the same to you. Isn't it true? It's natural, isn't it? And therefore, the need for us to have a new understanding of this particular critical job in our homes for the sake of our economy. Once our children are brought up in a safe environment, you can rest assured that they will be able to excel in all facets of their lives. Ekoromogi wakao yueyo matin kik idhi mabor pod wantiere gi moko moikuni chenro mar migago. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mor kod ilo okwako pinya kod mugejwange kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe, kachel kod diek, thosi waya. Mor ma wan go sani nyakon mugejwang kik icham kendi nyakon mugejwang para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya lakini kalure kod ng'wono ma Nyasaye ochopo wa nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni endi. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara.
Alafu Teacher Dek kwa mwaka jwang akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Teacher Ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna mwaka jwang Friday supuzo wake. Sapara kina kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kuom kinde tipo mage osekere mbui kochiwo pacho wuone kinde winjo buche mapek e doho. Gino mosa makwang' oganda kendo nyuolo penjo mathoth ni to ere kaka jang'ad bura chiwo pacho wuon e buche mamoko ma gin mag nek. Ramogi TV go mbaka kode kendo jafwambo mar Cynthia Onyango miyo sigana makende ewi nonro mar jang'ad bura ma doho ma Milimani Honorable Dolphina Alego. Wengi wa hiyo umempatia kila kitu anastahili kupata. Honorable Dolphina Atieno Alego wachopo wayudo kariko winjo bura e doho. En chiko it diko kod chwalo penjo ne achije kod okinde kanyakla achiel. Kar saa 8 mar odiechieng' wayudo thuolo mar romo kode ka odok e apise bang' winjo bura e doho ma Milimani kuom seche mohewo 5. E ndalo manyime tipo mage ande okere mbui ka osomo ne rawere moko mag mbalariany kendo nyisogi mondo gikwa jonyuol gi ng'uono e nyim doho bang' chwalgi e nyime ka itudogi kod tho mar nyadendi moro ma bende nyar mbalariany Marik nowito ngimane ka gin kanyakla. Mae kata kamano oketielo mokwongo ma jang'ad bura Dolphina Alego osenyiso kitelo manyuolo penjo e kinde mowinjo buche e doho. Kinde moro nobalo kod riwruogo kinde ma pacho ka Law Society of Kenya manowacho ni yiero chung' kod kinde moko e doho to moko ne giweyo oko ma ok gimiyo sir. I will speak on behalf of my colleagues who have been bullied, whether senior, whether juniors, and I think it continues being done, and I don't want to read this after this. So the same preference that you are giving to fellow lawyers and advocates, can that be extended to us on the bench, especially the ladies who some cannot take, and I believe even some of the men. Obedo kinde, obila matimo nonro kata chije mochwale nyime, usebedo kod ng'eyo kendo bilo chal mar tende ma osenenore mopogore. Hapana, we cannot be used for as a stepping stone. Uchukue tu files mrudishe. When you are ready, you can bring these files. If they are not pleased, hapana, hii ni mchezo ya town. En bidhruok, chik, adiera maduk, luor ne ngima oganda kod chiwo luor makende ne lai mag winjo buche en moko kuom mago ma oseketo e opara manyime. To Honorable Dolphina Alego en ng'a to onyakanye? Anyakano Kabonyo. To wadak Chemelil Songo. Onyola Nairobi ka, went to Catholic Parochial Primary School. Then I went to Loreto Convent Valley Road, and thereafter went to Luak Girls High School. Katiko somo Luak, jonyuol no tera loka, matimo degrees gario, bachelor in social legislature, and a bachelor's in law. Bang' nyume kendo bedo min yawuoyi adek, Honorable Dolphina Alego lero ni kaluwore kod hera mare weche somo kod chike, nodok e sikul kendo yudo tiegruok mare ngas mamalo, manomiye thuolo mar bedo jang'ad bura e doho ma pacho ka. Okang' ma upuoyo ni nochopo lek mare, kendo konye ng'ado buche okang' marito ratiro mag oganda, kendo miyo katiba luor mare. Kasenyuolo nyithinda adek go, eko kadhi atimo masters in conflict resolution. Asebedo magistrate from higni 22. I was appointed in 2021 December. So achako gi what we call a district magistrate 2 professional, katabedo resident magistrate, achakabedo senior resident magistrate, principal magistrate, senior principal magistrate, and just 2 months ago, after 10 years of waiting, abedo chief magistrate. Kaluwore kod Dolphina, okang' mar loko aluora mar doho bedo mobolore en mar neno ni achije kod jogo duto machopo e doho winji e yo makare kaluwore kod chik, kendo neno ni ratiro mar achich
Janeno, obila matimo nonro kod jogo duto mani kod ng'ur oyudo alwora makare mar chiwo pachgi kendo neno ni ratiro yudore kaluwore kod chik. Kibire kot ka to chal ka gima idhi e suptal. Sama idhi e suptal ikia ni daktari dhi ng'isi ang'o. Ikia ni idhi wachni ni bedo in gi tuo mane. To koro kata ka e kot kae nikech samoro bi bet gi jopiny, iwinjo gima timore, iwinjo kaka ji loso. An baneno ni jok mabiro e kot ki nyalo bedo kata jonyuolna, nyalo bedo nyithindwa, nyalo bedo abeda ng'ata ng'ata. To wuonwa nopuonja ni kik irang ng'ato ni kata ni en gi yuto mapiny, ni koro inene ng'at moro magalagala. Ng'ata ng'ata en dhano, to nyaka iritgi kaka girit dhano. Honorable Dolphina wacho ni okang' mare mar loso kod rawere manochwale nyime e doho ne en mar neno ni kopogore kod luwo chik, doho bende chiwo thuolo ne achije mondo lok timbegi giwegi kendo ne ni gidak kod oganda yor dimbruok, luor kod hera, ahinya to nyithindo nyiso luor makende ne jonyuol. Kani iwinjo ka jonyuol ne wacho, asekwere e wachni, asekwere e wach metho, asekwere, jonyuol nokotamore. Koro an bang'e ni shida mayudo ji oko kachacha, kata an, gin gik moko ma nyithindo ka dongo, to nyithindo ka must go through, or kata debe ni nyithindi kata nyithi jirani, nikech wan be mana wan dhano, ok ni wan mashinde ma gik makamago ok nyal timore ni wan. Koro mago be nyaki non kapok you make a judgment or a ruling. To judgment gi ruling, kila file en dhano. Onyiso chung' motegno gi okang' ma osebedo kao mar loso kod jogo mochwale nyime doho, koloro ni ponono en yo manyalo duoko chien timbe majendeke, to en yo ma obiro jiwo e kinde winjo buche. Kamane puonj mane nyalo miyo nyithindo moko we kong'o, to dongo timore maber. Maybe nyathi nyalo loko pache ni kong'o ni ema dimi atera kot, ok aweyo kong'o. Koro en puonj ma nyaka wamed puonjo nyithindo. But kamane mane nyalo bedo ma Nyasaye ong'isa ni kanye manyalo loso gi nyithindogo, ya ka ber to dong ber. To ka koso to be iwena. E tije kaka jang'ad bura e doho, osingo medo chiwo thuolo makare ne jogo duto machopo e doho, kendo neno ni e kinde ma doho chiwo ng'eto mare mar chik, ratiro mar oganda kod thuolo mar chiwo paro e kinde winjo bura obedo e opara manyime. Ne manyaki make jok mabire kot ni no giwinj ni gin kama ibo winjgi. Kata sani mi ibire ti kwa ni gini nene go beni watimo, ang'iso gi ni adhi e meeting moro matin, tikaita duogo. Mondo ji ong'e ni we are human beings. E judgment ka, be ji ok diheri. Nikech ng'amoloyo kes be mor. Ng'amoko loyo kes, to be nyaka neni ni koro itimo gimok ber. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho ma Milimani, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Gwenge mag Kochia e kaunti ma Mabei kuom higni mathoth osebedo ka golo mananas ma iwacho ni ema mitie moloyo pacho ka. Kata kamano kuom kinde pur ma kamano osedok piny miwuoro kendo thoth jopur mane pure sani odok timo pur mag kothe mamoko kaluwore gi midhiero mosebedo kokwako kit purno. Ali Abich ne otimo limbe Kochia kendo gomba gi jopur nas ewi midhiero ma okwako kit purno. Gwenge mag Kochia ka chudo bura mar Angwe ni kod sigana mar ariya mar pur mar mananas ma itimo maonge kwiri kata kemikol ma jopur tiyogo, pur mosekelo lokruok e ngima familia mathoth e wuod ma Kochia. Ne walimo gwenge mopogore e wuod ma Kochia mar rango okenge ma jopur mi alworano osegoyo kod kit pur ma kamano. E gweng' ma Kado, waromo gi Janes Akong'o ma osetimo pur mar nas kuom higni 10, ka Janes wacho ni pur ma kamano oseloko ngimane yore mopogore. Sepure sani higa mokoro dhi 10. To sepure ma sani koro aneno ka okonya. Pur ma sepure go nasni aneno ka koro ane gi pogruok sani. Nikech mokwongo nadonje ka an gi pek nikech ne an ng'ama ne onge kata ot. Nasni omiya gedo, mano ber maseneno kuom nasni. Nasni omiya neno ka nyithinda mancha ne an go mane sano omiya odhi sikul. Manasni motero e sikul. Janes wacho ni kata beni otwere pur mar mananas to ok en pur mayot kata matin kendo dwaro keto chuny kaachiel kod sir motegno ka wuok kuom sirikal. Tich mare en gi tich ma dwaro ni kaber
to ayudi kaka unyalo konyo kata kaka sirkal nyalo konyowa kich wan gi rem inyalo bedo ni tiye malach to tich bingi to ka in gi pesa tinyalo tiye kaka idwaro mane rem mane kuom gini e puothe ne wayudo ka tich dhi nyime mar uso nas ne jonyiewo ma bende wuok e alworano kendo onge mar chiro malong'o kata kambi ma nyalo tere nas ma gipuro e achiel kuom midhiero maduong' mokwako jopur makono. Uso mare be wan gi pek nikech ka sama bet ko chiek mang'eny to ka jo ohala tin to nyalo kethore e puodho. Koro wasegombo mondo wayudie kata mana achiel kuom jotelo moko manyalo kelonwa kambi moro mar factory bute ka nyalo konyowa mapiyo. To chutho ber to ber nikech ka in gi nyalo tiye nyalo doye mapiyo piyo to nyalo goli kamoro moketi kamoro. Bende waromo gi japur jono lielo ka odhi nyime gi tijene mapile puothe. Jono wacho ni jopur nas ma kochia sani odok piny nikech pek magikale pur makamano kamoting'o biye ma kone chamo tie nas e puothe kendo hinyogi. Wasepure madhi higni 10 to kendo ne wan jopur mang'eny lakini sani wadong' jopur matin kaluwore ni nitiere matatizo e tijni. Sida ne mokwongo en ni biye obiro mang'eny makoro chame maka wanyalo nwang'o yadh biye mwanyalo goyo kata e puodho kata wanego go liete to da wachak wachiere kendo kabisa. Mano sida maduong' modonjo e pur mar nas. Ipidhe to biye chame ok odongi, ipidhe to biye chame ok odongi. Lakini kaluwore gi kaka wasetiye mang'eny to osekonyowa kaka an awuon asegedo kode apuonjo kode nyithindo ang'iewo kode mitoka. Pek machielo ma bende hinyogi en wach mananas mawuok e piny libamba ma Uganda kadonjo e chiro molare kendo warogi nengo mane piny ka opim kod nas ma igolo kochia. Nitie wakati ma beche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To asetemo matek ma wareport jogo town ma bende omigi kasara matin to joge wa ochako wuok mochako koro doko monas kocha nikech nas ma kocha beche ni piny to mago gi beche ni malo. Manas minyalo ng'iew siling 70 ka joka uso siling 20 kende. To da wabed gi factor to da wadhi mbele saidi nikech pur ne do ting'ore malo kendo yedhe machalo mag biyegi do biro nwa. Kaeto wan waonge gi loan moro amora mimiyowa mano gimodwoko ji chien koro. Koka yudhe tich tin to mananas no wapuro kendo konyowa e gweng'wa ka. Koro gima kwayo ni mondo sirkal odonje e pur mananas mondo gi motivate jopur mondo gilosnwa cooperative mondo jopur oriwre ji nyalo yudo loan mondo nasne waendeleze jopur. En mopuonjo nyithindo kor gweng' ka. Sani tich onge to mananasne onge tiende mondo ji odho many tije mabor to ji nigi lo to ji mananas ji puro to bei ni piny. Maurice Otieno ma en japur nas e gweng' ma Kotieno e Apakorayo matimo pur mar nas e okang' mamalo lero kit ber ma purno osemiyogi ka en kod geno maduong' ni pone ka sirikand kaunti ma Homa Bay nyalo kelonegi kambi mar nas to nyalo resogi. Nas ni osemiya achulo school fees ne nyithindo mane skunde mopogore opogore. To kendo nas osemiya gedo magero ot ma permanent man gi rooms 8. Wan kaka jopur wagombo ni kambi obede. Kambi kobet to kata ji mang'eny dhi pure. Kata ng'ama nyap nyaka bed gi interest koneno yuto ma wayudo ka wuok e kambi. Koro puodho po nitie ji boluoro pure. Kipure ng'at achiel to kuo be ng'eny. Koro wagombo ni ji mondo odonji. Chiro ma olare en chiro ma ong'e kod nas kendo thoth jowuoth kaachiel kod weg nyamburko thoro chung' olare ka kawo nas ir jouso ka e chironi nok mar nas en ranyisi ni pur ma kamano dok chien ka mine ma uso nas e chiro molare to wacho ni chunogi mondo gikaw nas mowuok e piny Uganda kata odoko ni ok ober ka opim kod ma kochia nikech pur mare sani koro dok chien. Gimomiyo shortage mar nas ni bedo ok wang'eyo nikech chon to ne ber ndi to sani ok onya romo masani kine wabed gi mananas moromo waka to nas moa Uganda
nikech kochia tin ok nyal romo. Nwabet kama onge nas kata Uganda nyocha onge nyocha wan mana dala. Meaning niya jatelo konywa mondo wabed gi nas ong'e ne yor puothe gima timore momiyo ok wanyal bet gi nas nikech my school fee wa mai gimoro amora. To nas Uganda be biro once in a week onya biro once. Koro ong'e ne kaka onyalo konyowa. MCA Makochia Ward Michael Ojala Nyangi wacho ni en kod geno maduong' ni gedo mar kar kembe ma sirkand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi sirkal mamalo sani koro dhigo nyime riwa biro kelo resruok maduong' ne jopur mag nas Kochia. Nas Kochia is one of the sweetest and nas no kete any fertilizer and nas mi pure got. The only challenge man intire ni the market iso dangiwa no jumbe no agero machine mar nas Kochia ka, but you all know ni wan giriwa processing zone ma governor no initiate mane based on the you know what ni ko the river processing zone kanya mi get all the factories and gima dhi mbele and yop ni very soon biro bedo in operation mondo cha konyo jowa. You also have a problem. People have been complaining in nas masamaru mawuok Uganda. Mi ndaer ni the county government matiye nige good plan maber mar konyo jopur. Kada na wachi ni jopur go nigi the cooperatives gin gi sako. Kada na wachi ni tire pesa moseket kanyo moyiene gi olo mondo gimed pidho nas. Gwenge gi eki ma Kochia ka chudu marangu e county ni ma Homa Bay ong'e kod golo nas mamit kendo manigi ndadho moloyo e pachoka. Kata kamano jopur mag nas e gwenge gi eki osebedo ka golo ywak margi kalore kod midhiero mopogore mag kale. Kata doko ne gin kod pek e pur mar nas magisebedo ka gitimo to giwacho ni chunygi ok nyal tho kendo poro gibiro dhi nyime kod timo pur magisebedo ka gitimo magikoni konyogi alora niendi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bag tuke mag pinje Afrika AFCON higa ma 2025 Morocco ne yudo loch e tukgi mar yawo tuke gi otieno manyoro tok loyo tim ma Comoros gonde 2-0.